Kenya kawuono chwalo boke chung mar Raila Amolo Odinga kom mar commission Africa AUC motone yiero mar komno ma biro tim dwe mar ariyo higa manyien romo mar 38 mabiro kelo kanyakla jotend migepe kata jotend pinje mag Afrika. Nyingo Odinga ochwal gi jagoro mong'ere migawo mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei kaachiel gi jambetre mar Kenya e piny Ethiopia jambetre George Orina. Okang' mar chwalo nying Raila Amolo Odinga kaka jachung' e laro kom commission mar riwruok pinje Afrika AUC okaw kawuono gi piny Kenya kokalo kuom migawo mar tudruok pinje maoko kod apis mbetre mar piny Kenya e piny Ethiopia. Jagoro mong'ere migawo mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei, jambetre mar Kenya e piny Ethiopia Ambassador George Orina kod jokanyo mag komiti mar campaign mar Odinga kod Elana Ogipo mar riwruok pinje Afrika Alora mar ugwe mar piny Afrika His Excellency Raj Bozgeth. Kalore gi chike matao yiero mar jakom AUC wang'ni en thuolo mar pinje maya Afrika ma ugwe mar chwalo nying jalar kom e higa mar 1963 riwruok mar pinje Afrika. Onge ja Kenya moro amora mano osebedo jakom kata mana jagoro mar riwruogno. Commission mar riwruogno biro seche ma pinje Afrika opong' midhiero modhuro chumi mayudo siasa mapogruok monj mag njore lokruok chiko lwasi kod mamoko gino makoro dwaro tie ma jatelo mongirore kendo manyalo tawo pinje Afrika e yo mowinjore. Giwacho ni Raila Odinga en jatelo ma osenyiso kit telo makare kendo ne kod lony mararieya e weche telo kama oting'o bedo Prime Minister mar piny Kenya, bedo jachung' ne jakom mar weche dongruok kod pinje mag Afrika Odinga oseloso yore mag kedo kod Afrika uchumi, nyayo kwe kod achiel mar oganda, nyayo arita e pinje mag Afrika, nyayo chenro mag dongruok, jiwo dongruok mag rawere, jiwo weche mag ohala kod mamoko. Piny Kenya koro dwaro sir mar pinje Afrika mar neno ni Raila Amolo Odinga oyudo komno mar jakom Africa Union Commission.